We will seek to provide end-to-end service to the diaspora partners, work with them right from the idea generation, document processing, and implementation to make sure that they do not lose their hard-earned money. Hivi karibuni tumeona watu wanafungua miradi iliyoanzishwa huko zamani zile, wanafungua mara ya pili. Look at this. An example, very iconic example of Kenyans living out there who want to improve the lot of their fellow citizens. So when we talk about remittances by Kenyans in the diaspora, this is a very good example of how you use those remittances. We are going to work so hard to make Kenya better, even for investment, because we have a lot of unfinished business with youth and employment. We will also ensure that the monies we generate here at home will also be used for the benefit of the Kenyans, not the benefit of 10 people leading at the top, collecting all the taxes, putting in their own pockets, and some of the money directed to the tax havens, like in Mauritius and other places. Jatend piny William Ruto olero ni jopuonjre machano oriwore kod mbalariany mopogore pacho ka chakre dwe mar 9 ni piny owacho biro neno ni giyudo kargi moloyo to jogo mawuok e anyuola maonge nyalo kolose mbalariany mar Baraton Nakuru. Ruto olero ni sirkal pod biro medo chiwo hola makonyo jopuonjre e yore mag somo. Jalup gai mar ODM Simba Arati kod nyawadgi ma Mombasa Abdulsamad Nasir amoni duond bura mar ODM onyonore mongirore mar kar tiende kendo okodonje sirikal. Jologo koni jotend migepe modonje sirikal okonyiso ni ODM odonje piny owacho mak mana ni gidhi reso sirikal mar Ruto. Mage biro kinde ma ogai mar ODM Raila Odinga iseyo kuom okang' maduond buch ODM okawo mar reso sirikand Kenya Kwanza kagiloso yugis jotelogo odok ne Odinga kendo koni ODM biro medo keto sirikal tesre kanyakla kod duond buche ma oloso Azimio. Sisi hatuko katika serikali, na mimi naomba Sir Charles Badi na wabunge wengine, be firm, be agile katika kazi yenu katika bunge. Mukiona mambo yanaenda hivi na hivi, pingeni, musijali hivi wala vile. I can assure you as the deputy party leader of ODM, ODM is not in a coalition with the government of Kenya. ODM has only come out to say ya kwa nyumba inachomeka, munahitaji firemen wetu, endeleeni chukua firemen kwa sababu nyumba ikichomeka tunachomeka sote. Mliona Mheshimiwa Ruto wiki mzima amekuwa Kisii, lakini nilimwambia vizuri kwamba ndugu yangu Mheshimiwa Ruto, sisi kama ODM hatuko katika serikali yako. Ile kitu tumefanya, tumepewa askari kidogo walinde amani, warudishe uchumi vizuri. Na sisi kando na Mbadi, kando na Obaranya, kando na Opio na Joe kuingia katika serikali ile kusaidia Mheshimiwa William Ruto, sisi kama ODM tumesimama kama chama cha ODM. Kwa hivyo eneo hii Mombasa, Nairobi, Western, Kisumu, chama ni ODM. Tujaungana na UDA. UDA na ODM ni kama maji na mafuta.
Piny owacho biro tiyo gi jokanyo mopogore kod tend counties ma pacho ka mar bero chenro mag limbe pacho ka koloso kinde manyo limo alwora mar Gem Gardens mayudore Narok ka jatend migawo mar limbe kod le bunge Rebecca Miano singo mar keto kenge makare moloyo to mar bero limbe mag tuke. Gavana ma Narok Patrick Ole Ntutu olero ni sirkand kaunti ma Narok biro neno ni gibero wang' apaya duto i kaunti no gino mabiro ting'o malo chenro mag limbe e alwora ma Narok. Enkasa nisiai na bido sininche masailang kuhakikisha when we had a lot of rain here, and we are happy to report that all camps, all lodges are fully booked, and we are happy with the management inside the Masai Mara National Reserve and also the Greater Masai Mara National Reserve. And the guests are really enjoying themselves. I'm also very excited to see that we have good tourist numbers. We have almost 98, 99 to 100% occupancy, and that is a very big blessing. And going forward, we want to put strategies to increase our tourist numbers, to make our tourism sustainable by diversifying what we have to offer as Kenya. Riwruok jodolo mawuok e kaunti ma Bungoma kwa jopuonj mondo chung ng'anyo margi mage chano chako tarik 26 ma bende en odiechieng' michake yawe sikunde pacho ka kotelagi gi treasurer mar riwruok jodolo no David Waluku gikwayo tend jopuonj kod piny owacho mondo bede twak ewi moko kuom ywak ma jopuonj ne godo. Gikwayo bende sirikal ma pacho ka mondo oketo kenge makare mar chungo ng'anyo makamano mar ni obiro rocho chenro mag somo. Jakom riwruogno Kalistas Matete olero ni gisiro moko kuom chike ma piny owacho oseketo mar keto e lai makare chenro mag kanisni pacho ka. Kuna watu wa kora kama hawa wachungaji na maaskofu wa kora wenye wanachiita maaskofu na si maaskofu, wanaweza kimbia wa register huduma za wengine. Kwa hivyo tunaomba sana kwamba kabla ya president kwa send katika hiyo regulations, tafadhali kwanza rekebisha jambo hilo. Tufuate neno la Mungu. Tufanye yale maandiko yanasema. Msijiunge haraka na makanisa msiofahamu misingi yao. Na katika yote tunaombea taifa, kwa maana tunajua majaribu haya yanakuja kwa ajili siku ni za mwisho. Na tunatarajia watoto wetu kurudi shuleni in a week's time. Ninataka kuomba walimu ambao wamekuwa katika hali ya kusosana na serikali ya Kenya, ya kwamba serikali ya Kenya wasikize walimu na pia wakubaliane kukaa chini waongee juu ya mambo ya walimu, lakini wasiende katika mikomo na watoto wetu waanze safari ya kuanza kupishana nyumbani na kuendelea kukaa nyumbani na serikali ikiwa na mapishano na walimu, kwa sababu wote tunajua wanafanya kazi ngumu, na vizuri pia serikali wasikize. Jopur Niang' County ma Migori dwaro lokruok e buk mar winjruok e weche mag pur Niang' mong'ere gi dho ngere kaka agreement book e kindgi kod kambi Rego Niang' Masoni. Jopur Niang' gi ka otelnegi kod jagoro mar riwruok mar jopur Niang' e bwo riwruok mar Kenya Federation of Sugarcane Farmers Bade Masoni Agweng Sadongo wacho ni buk mar winjruok e yor makende ma jopur Niang' gi kambi mar Soni osebedo ka hinyo godo jopur kuom higni mathoth kendo sani koro gidwaro lokruok. Adongo wacho ni yande gisebedo piny mar twak kod tend kambi mar Soni e lokruoge ma gidwaro kendo gin kod geno ni seche ma iloso winjruok manyien pach jopur nyaka mi pek. Jopur sign e kinde kod kambi watimo ne amendment ndruok manenie agreement book
mokadho. Namba achiel en ni kambi mane loso chike mag pur to gi usisa japur. Japur ok ng'e ni to gik mokete agreement book gin mage. Namba ariyo, iyudo ni kata chandruok kowuok to japur ok ong'e ni gimo saine ni mokete lwetene dhi tweye nade kata dhi inye nang'o. Ma emomiyo wakawo thuolo kaka jomochung' ne jopur mwaloso gi kambi mwawacho ni agreement book machon nitiere kaka norach. Achiel kuomgi ni noketo japur tight ni kata ka tiang' tuo e puodho kanyo to onge gi alternative. Omiyo mano watieko e buk manyien ne wabiro bedo piny gi kambi kendo winjore ka kambi ok nyal beto niang' ne samo winjore to gibiro winjore gi kambi machielo ma giwinjore go to niang' japur igolo e puodho to gi japur kawo pesane kambi be kawo pesane. Walipeleka miwa kwa factory na cost of production ambayo iko high. Ikikuja chini watapotea sana. Kwa hivyo tunaomba director Bwana Jude aite meeting mara moja tena mambo ya sukari kutoka nje. Sisi tumegundua sukari nilitembea kwa factories iko mingi. Tuko na sukari ya kutosha. Kwa nini sukari bado natoka nje ambao naleta bei narudisha chini? Sinema mara mena no nyiedhore e log tich mar duola mapuodho thumbe The Music Copyright Society of Kenya bang' jokanyo mag board manyien chopo mondo okaw thuolo mar jok mothichi oko. Lemogo kata kamano ne otamgi donjo. Board manyien chayo jata tije mar MCSK Ezekiel Mutua kuom chiwo chik mondo otam board manyien donjo e apisi no. Board manyien koro kone jatend piny William Ruto mondo donjre e wachno mar yudo duoko makare ne duola mar MCSK. Bende gimedo ni nitiere mibadhi mar milion 56 mag omenda mowinjore dhi ne jothumbe ma Kenya. Wakaniweka chini. Hata saa hii unaona, simeona trouser yangu inakaa skirt na suti ya bei ya juu amenirarulia. Sijui nini shida ni nini. Lakini mambo ikawa hatungeweza kucontain hiyo situation. Askari wakaja wengi, of which kusema tu ukweli mimi sijui Kenya hii tunaelekea wapi, kwa sababu wale askari wamekuja wametuambia wanataka amani. Sisi wenye tumepigwa, wenye tuko hapo legally ndio tumeambiwa tutoke. Naomba the president aingilie hili jambo. Tunaomba DCI, kuna wizi kwa pale, kuna graft ya 56 million. Waimbaji become tuko kwa ofisi, tutacollect music users tafadhali, endeleni kulipa liseni, pay the license fee ndio wasanii wakasaidika. Nataka utume mtu Kileleshwa police station aulize bwana OCS ulituma maaskari kuenda MCSK kufanya nini? Walikuwa wakuje kutetea haki zetu au walikuwa wakuje watufurushe tukimbizwe? Na sisi tuko na mastakabadhi, tuko na karatasi kutoka kwa government imelalisha ya kwamba sisi tukue kwa ofisi. Jogo wachani ni gini karatasi mawuok kuom government koro wabro neno gina mabro timre. Kata kamano jothum bende nyaka mi kimangi ka omendo lal nyaka tim nonro. Kata kamano nyaka romo ga jong'ada ka oywe madundo kapok odhi e yweyo. Albert Gweya wacho ni japicha ayudi makare boma mar Nam Chumbi. Julius Okeyo Jamfang'ano wacho ni Simbanati gi Sharif biro tayo ODM maber. Monica Kumu wacho ni watching live from Nyakachdala Ramogi Ler Maratari kendo mor ka kikelonwa ni weche manyien e yo mong'ith kendo makare. Otherwise an kodi nyaka giko. Oluoch Makacheng wacho ni ayudi makare ka dala mar Habaswini Habaswin ka mano Wajir County. Ruth Nyathi Ochieng ere kaka governor ma Mombasa dwa keto sirikal tesre to gain sirikal no giwegi gisire ka jojemzito nikode yo makare. Aneno migago kano moja inako. Mako Jwang David Omondi dene kach Nyabondo mano wacho ni Ramogi TV ler kendo winjore e yorno makare. Nyakoro Ramogi jong'wa ka oywe madundo kikidhi mabor e kach pod wan gi weche modhuro kata bende mago moting'o weche mag tuke. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza
bonyeza *487*3#. Weka 50 bob tu upate content na pointi 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Jibambe na content nyingi zaidi uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. The world is coming to Kenya, and I am going to Kenya. La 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 Festa, la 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 Festa, Kisumu Jala, karibu karibu, karibu karibu, Mama Africa, say welcome to Kenya. Music, arts and culture, Festival Africa, our traditions and carnival. Welcome to Festa, food and texture. Welcome to Festa, craft and sculpture, African banana, coconut and samba, can get on the reggae, dancehall kamakosa, dancehall Afro jam rock. La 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 Festa, la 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 Festa. From August 25th to the 1st of September 2024, Kisumu, Kenya welcomes you to Festac Africa. To book your travel, visit viewtravel.com, the official travel partner for Festac Africa Festival. Yo, wanacheki moshi wanashtuka Kobo Master Mwaki na show bado mzuka. Guda ndani ya Hot 96 toka saa 1 usiku. Master Lighter ukisikia na kohoa na roroa stress za mchana kwa redio usiku. Mimi natoa msikie fiti alafu mlale poa. Tupatane baadaye. Hype grade Joe Lie, Hype grade Joe Lie. Hot 96. Machiegni kendo nya Kwaramogi. Moko kuom josiasa makalo e sub-county Manyakache, county ma Kisumu, kwayo mondo sirkal masani otisi ni broad-based government ni otiyo kod thuoloni mar tieko chutho tulo masiku moche sondo e tong' Kisumu kod Kericho mondo jodaka ma alwora Manyakach kod Sigoet oyud kwe mochwere. Millicent Dhiambo miyowa ler mathoth. Kane giloso e nyasi mar sidho ayanga, Archbishop Shem Agao mar kanisa Evangelistic Miracle Church gi dho ngere. Sahizi sasa tunamuita Archbishop. Josiasa go ne oyango ni gisiro okang' mane ogai mar Azimio Raila Odinga ne okawo mar tiyo kanyakla kod piny owacho e kelo kwe pachoka e kinde mane ng'anyo mar rowere mane sundo sirikal ne osaso piny Kenya, wach mane osir kod jodolo. Anyalo wacho na mor ahinya gi okang' masani our president okawo mondo ti machiegni gi party marwa mar ODM mondo jowa mantiere ODM manyo kawo mondo dhi okonyi tich, mondo luok kuonde manyo osekethore, mondo dong' maler, mondo Kenya obed Kenya ma ji duto ni e iye, kendo ji duto hero, kendo ji duto tiyo wang' achiel ma ok ng'e ni mang'a to ji riwore kendo ji tiyo kaka oganda. The church will continue to view political leadership as a partner in development and service to society. We will cooperate with the government on administrative matters and seek opportunities where our contributions can make a positive difference. Kwayo ni mondo kwe mondo bedie. Wan mai lambo wan nikeche lweny mwago wago lweny mar wichongwa. Dwaro ni mondo wawach adieri ne piny. Josiasa go ne okoni mae thuolo makoro riwruogno motis ni broad-based government owinjore onyago lemo maneno kaluo ahinya to etieko chutho tulo mosiko moch sondu e kind jolang'o kod joluo nikech tong'. Problem mang'eyo ni kindwa gi lang'o en boundary. Ka chieng' ma boundary no bed established moketnwa ni joluo gika lang'o gika to lweny mane kindwa gi lang'o no rumo odiechieng'no. Wasebet gi tho mang'eny, wasebet gi ute mang'eny mokethi, kendo kata mana
revenue ma ikawo Sondu osebedo gi weche mang'eny. Wakwayo ni sani makoro jatendwa Raila Amolo Odinga nyalo mosore gi William Samoei Ruto ni wayude solution ma permanent Sondu. Bende ne gisiemo wenge jodolo ka gikoni jodolo osebedo ka ochungi jopiny. Gilero ni moko kuom jodolo osebedo kanindo otanda achiel kod sirikal emomiyo Kenya nochopo kama nochope ni mochuno rowere mondo ong'any. Gidwaro mondo jodolo obed joratiro e weche yiero koda ka weche mag loso piny Kenya. Kanisa onego bed chuny kata conscience mar piny. Ka kanisa ochako dak gi jomotelo negi ka gima gin jomisiki gochoro negi moro kama kendo ichoro negi gimoro kama to piny kethore. Sani pinyni osekethore nikech kanisa ok osetiyo tije monego bed ni otiyo. E kindeno bende jodolo nokawo thuolo mar kowo jatend migawo mar omenda John Mbadi mondo koro oked kod yore mag mibadhi ma osemiyo omenda mag jo-Kenya itiyo godo e yore ma okel dongruok ne japiny. Gima kelo pek ahinya Kenya waka gin weche mag mibadhi. Dang wakwa nyaka Mheshimiwa Mbadi mano yiere migawo mar omenda. Jaduong' tema ne mondi din yore lura ne weche moko mamiyo mwandu mag jo-Kenya tiyo yo ma ok owinjore, mamiyo piny bedo kod midenyo. Jalup komishona Makono bende nosingo mar neno ni gimedo rido arita e alworano kendo kwayo jopiny Makono mondo ungi lwedo kendo ti kodgi kanyakla e nyayo kwe. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyakach, Kisumu County. Erokamano Millicent kuom miyowa lipoda no kawan gi geno ni kwe mochwere biro bedo tong' mar Kericho gi Kisumu. Kawadhi nyime, President Dorcas Agik Oduor chiegni keto historia kuom bedo attorney general kata jang'ad rieko maduong' ne sirikal mokwongo mamiyo e pacho ka ma biro bang' komiti mane goye kogno kod jotend migepe mogwel kod od bura mamalo puodho gwelo mare. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa gik mopong'o odheru mar Dorcas Oduor bang' chamo muma kaka attorney general mar 9 mar piny Kenya. Mana kaka nyinge, Dorcas Agik Oduor ogik keto historia manyangafu kuom bedo attorney general mokwongo mamiyo e historia mar piny Kenya. Dorcas man kod lony mathagalany e weche mag chike ne opuodh kod komiti mane goyo kogno jotend migepe mogwel kaachiel kod od bura mar bedo attorney general mokwongo mamiyo. Dorcas Agik en nyaluo ma otiegore kabisa e weche mag sheria. Osetiyo office attorney general kendo osetiye weche mag prosecutions gi higni mang'eny. In fact, kadide bed ni piny tiyo maber, Dorcas dino osebedo DPP, Director of Public Prosecutions, chon gi lala oksani. Koro e weche mag chike gi gin weche ma Dorcas olonye kendo osetiyo tijni higni mang'eny. Ma an gi pacha wacho ni king'iyo lony mar Dorcas to olonye tijno kabisa. Kendo yier moyiere kaka attorney general en omi ng'at man king'iyo lony mare en ng'a moromo godo. Bang' chamo muma, Dorcas Oduor dhi bedo attorney general mar 9 e historia mar piny Kenya bang' jatend piny William Ruto riembe tich JB Muturi dwe mokalo. Kata kamano, gwelo ma Dorcas Oduor biro e kinde ma piny owacho mar Kenya Kwanza osebedo wendo e korido mag doho kuom chako chenro ma odhi ataro kod katiba, gino ma okil Kamalo Kawilis Otieno neno ni tich ma ochomo Dorcas Oduor ok yot. Ok yot. Ng'ama odhi tiyogo ok ng'ama yot tiyogo. Kaka wacho ni en ng'at ma omi tich mondo advise kasto advise kaka advise dhi bedo ne mapek mbele ka. Koro Dorcas kabo chiwo paro maliw kaka chik wacho, ok en tije mar neno ni sirikal otimo kaka wachono. Pod odhi we wach ne sirikal mondo tim kaka gipare. En mare en mana ng'ado negi rieko ni chik wache kamae. To winjo rieko mong'ado negi no to mare gi. Koro ibo neno ka podi weche gi pod ok bilokore. Nikech an kata ka ngarango JB Muturi kata Kihara, magi ne gin jok ma bende olonye chik. Ne ging'e weche gi. Tang'o momiyo gik mane gitimo mang'eny, gik ma sirikal ne timo mang'eny, ne gitime yo mok luw chik. Manyiso ni kata chik mag ka ong'adnegi rieko, chik be gisomo giwegi,
ok gidwa luwo gima chik wacho. Mane shida maduong'. Koro rieko maduong' ma Dorcas nyang'ado ne Ruto en nyiso ni nyaka ing'e ni muma mane chamo Kasarani ne en muma manyisi ni mondo iluw chik kaka chik wacho. E bwo telo mar JB Muturi kaka Attorney General mar piny Kenya, chenro madongo mag piny owacho mag Kenya Kwanza kaka chenro mar gero udi ma nengogi oyweyo, okumba manyien mar thieth kata SHIF, gwelo jolup jotend migepe kaachiel kod tero obila e piny Haiti ne ochung' kod doho kuom dhi ataro gi katiba. Okang' ma kamano ne okelo penjo mathoth ni ng'ano manindo e tije e kind jong'ad rieko ne sirikal kod jatend piny William Ruto. An aparo ni jong'ad rieko osechiwo rieko maliw, to shida en ni William Ruto gi jo sirikal ok dwa winjo rieko maliw. Gin ka giseamua gima gidwa timo to gitime. Chik gineno ni chal mana roadblock mabaro pogo gi timo gima gidwaro. Ok girang chik kaka wacho. Ok gidwa timo gima chik dwaro ni mondo gitim. Mane kuma shida maduong' nitiere. Kadi ne bed ni gin joma rango ni wadwa luwo chik. Gigi gin gima ng'ata ng'ata nyalo somo, ng'ata ng'ata nyalo neno. Gin giwacho ni wadwa timo political objective, ni watim gima kamae. Koro ok gidewo, bok badhgi ni chik to wacho nang'owa kaka onego bed itime gino. To mane ma dhi bedo shida maduong' ma Dorcas dhi yudo sama omiye tijni. Nikech odhi somo chik kaka chik ondiko, to odhi lero wach kaka chik dwaro, to jogi ok bi winje kaka gisebedo kok giwinjo mosebedo e apisno e ndalo mambele ka. E kindeni, buche mag osuru mag mauta kata fuel levy, chenro mar gero udi, chik mar omenda mar 2023-2024 kaachiel kod okumba manyien mar thieth duto pod ni e doho, kendo piny owacho dhi somo rieko maliw mar Dorcas Oduor ewi chenro makamago. Ere kaka Dorcas Oduor onego chom osigo makamae? Kaber onego bed nowacho gima chik dwaro. Ka kuma jo sirikal nokotimo kaka chik dwaro, onego nyisgi ni chik ne wacho onego tim kama to nokotime. Koro ranguru kaka unyalo regularize, utime e yo ma chik dware. Ka tek negi to girit mondo doho oamua, owit gigo oko. Nikech samoro nyalo wacho kamano to jogo bok bi winje. Koro en be wene doho mondo doho mondo wache. Nikech kata king'iyo wach mar bura mar chik mar omenda ma 2023, doho wacho ni onego bed ni chik mar ni Appropriation Act bed gi revenue estimates, pesa midhi choki gi kaka idhi ti gi pesano, bet kumoro achiel mane miluongo ni budget. To mane gitimo, ne giketo mana kaka idhi ti gi pesa, no giketo kaka idhi chok pesa. Koro inyiso kaka idhi tiyo gi pesa, to kinyiso kuma pesa ni wuokie. Mano gima chik owacho e katiba. To doho ma High Court owacho kamano, Court of Appeal wacho kamano. Koro Dorcas ok en ajuoga mondo lok wache gi kodhi malo kucho e Supreme Court. Kibed ng'ama riek wacho ni kata notimo marach, walos uru regularize, walos Appropriations Act, mane kaka idhi los pesa, chok pesa, kaka idhi ti gi pesa. Mane kwaluwo chik. To kok giwinje bende, girit mondo doho time kaka doho timo. Achiel kuom midhiero mane ochomo Attorney General machon JB Muturi ne en okang' mar migepe mag sirikal rem kawo pache ewi chenro mag sirikal. Okil Kamalo Kawilis Otieno lero ni Dorcas Oduor nyaka ikore mar kedo gi midhiero makamano. Dorcas dhi tiyo maber. To kapo ni sirikal pod dhi timo gik maricho gi, kik wawach ni en Dorcas emoketho. Wawach ni ng'at ma Dorcas omiyo advice ema ite odinore, ok dwa winjo gimokone, to ok dwa somo gima chik ondiko. To mane William Ruto, en koseamua gimodwa timo, kako dwareno e kako time. Chik ok romne, ok chalne, bok kopar kata ni chik no nitiega. Willis Otieno medo wacho ni jatend piny William Ruto nyaka chak tiyo kaluwore kod chik ka odwaro tieko midhiero mag doho chungo chenro mag sirikal. Koro Ruto en owuon ochwong rangre e iye. Nito bende gima chik wacho ni abo luwe koso kabi luwe. Kech koko luwe to kata Dorcas ndik barupe adi, ne wach weche adi, ne ng'ad rieko marom nade. Ka ng'ama onyiso gigi ok winj wach, ite odinore ne chik, to pod wabo bedo gi changamoto maduong'. Ka pod ji bro dhi e doho mondo okwedh gik ma sirikand Ruto otimo. Willis Otieno bende leronwa kido mar Attorney General ma oganda jo Kenya dhi yudo e bwo telo mar Dorcas Agik Oduor. En ng'ama tiyo matek, ojatich matek. Koro ji bro neno ng'ama wiye ler gi ng'a jatich matek. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.
Gonde ariyo kowuok kuom jotugo Kai Havertz gi Bukayo Saka nokonyo klab mar